Nyako Ramogi ajong dakika eno chiko tok sangwen marokinyi machiegni e chenro mar mbako romo kama e mbako romo podwa medo Dhialo Jopuonj. Wang'eno dichieng' manyoro tarik 5 dwe mar 10 higa ka higa piny ngima ja Dhialo Jopuonj. Jopuonj gin jogo ma omi luor ahinya e anyuola marwa kalore ni gitimo tich maber ahinya mano mar neno ni gipuonjo nyithindo chakre nyithindo matindo makoka donjo e ECD nyaka kuonde tiegruok mamalo bende wantiere kod jopuonj mopogore opogore ma imedo Dhialo e pachoka. Odiochieng' manyoro nitiere moko kuom jopuonj mano mimich kuom tich mapkare magisebedo ka gitimo e pachoka e jopuonje mago moheo 800 no mimich odiochieng' manyoro moko kuomgi bende ne wuok e gwengego mago mag Kaluo omiyo puoch kachiel kod pak ne jopuonj duto kuom tich matek magitimo. Okinyi makawuono Nyako Ramogi ajong antiere kae kod achiel kuom jopuonje mapuonjo e pachoka antiere kae kod Opollo jagoro makupet bade makilifi oyawre mwalimu ichio nade kendo happy World Teachers Day. Erokamano yaure, achiew maber. Happy World Teachers Day to all our teachers ma nie Kenya, kata piny mangima. And wamor gi tich ma jopuonj timo. And in fact, ka onge japuonj to aparo ni dekoro waonge gi studio kawuono ka. So teachers, we give heko to them for the work they are doing. Yes. Erokamano puoch kachiel kod pak ne jopuonj kachiel kod in. Happy World Teachers Day. To ne jopuonje duto manno okinyi makawuono. Nyako Ramogi ajong in bende nyalo kawo thuolo mari mar Dhialo japuonj moramora mano puonji kendo mano miyo ngimani masani olokore. Omiyo chako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 239600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono mwalimu Opollo. Awang'eyo odiochieng' manyoro e kinde ma piny ngima ne hingo odiochieng' jopuonja thuon wacha kata dhim ne en recasting teaching as a collaborative profession. Mano tiende nang'o? Ahinya nyako ng'iyo kama sekta mar somo kata sekta mar puonj nitiere pachoka e gisani. For a very long time, kuom ndalo mathoth ahinya, diere machon ne ji omiyo jopuonj luor. Kendo ka nowinj ni ng'ato japuonj e kor gweng', to niyudo ka nitie kaka nomil ka japuonj luor. To nitie ndalo moro biro ka, ma koro iyudo ka kendo ji ochako chayo wach mar puonjni. Iyudo ka inyiso nyathino dwa dhi e puonj to ofil ni puonj no ok en gima ber monego ng'ato dhiye. So ochope okang' ma koro nyaka wa recognize tich ma jopuonj timo kendo wa ensure ni jopuonj bende gin part of the system mar sirikal. Makoro collaborative profession where makoro wakele issue ma jopuonj bende sama ji discuss wach mar education nyaka jopuonj bed kanyo. Sama ji discuss kaka onego puonj nyithindo, onego kony wach mar nyithindo for the future, nyaka be waket jopuonj kanyo. To kang'adi mana matini, wacho ni jobe ni kelo jopuonje mesa, inya to kiporo weche, mago ma otudore kod weche mag somo. Ichako kanyo kiwacho na dira kwa ng'iyo ndalo machon, ji nomiyo jopuonje luor ahinya, kendo jonyuol moko ne nyiso kata nyathinde som matek, mar mondo mi bed japuonj. Kisebedo japuonj, ok ibi tamak for law. TSC bro ndiki, kose ndiki tiyudo tich. Matinde ni wanyalo wacho kata ni future mari bo bedo secured. To sani ang'o momiyo mano lokore? Ang'o momiyo sani ok wane ka puonje na chiel kuom tije ma Dhialo kendo inyalo ng'is nyathi ni dhi bed japuonj ba nyathi wachacha na dira anyalo bedo japuonj makare. En gima lit ahinya nikech koro puonj no chope level mane puonj lose meaning mare. E ndalo machon iyudo ka jopuonj ne mane tiyo. Jopuonje mane tiyo e kor gweng' tich ne mana jopuonj. Engineers ne yudo tis malich. Yudo dakteche ne ok yot. Tich mane chulo pesa mabet ne nyalo nenre kor gweng' ne mar jopuonj. To ochope kang' mane pesa mane chulo jopuonj, and magi challenges ma wa face kaka jopuonj. Pesa mane chulo jopuonj, iyudo ka nitie professions mamoko mobiro mokalo jopuonj. Esa mane chulo jopuonj, in as much as pesa no ok ber ahinya, to ki compare gi jok mane nie kor mane chulo ma other professions, iyudo ka jopuonj ni chulo maber moyo joka. To joka ka oidho ngas ma pesa gi omedore, mi iyudo ka gibiro gigoyo pesa michulo jopuonj nyadiboro. Koro iyudo ka ji odhi oneno ni kara tich mar puonj ni onge gi pesa, onge gi msara. Pesa ni mane tije mamoko ka, kaso ji ochako neno puonj ka gima ok en gima nigi nengo. Nikech gik benefits mane japuonj nyalo yudo
jok ma professions mamoko oidho ngas mobiro ma benefits ka giyudo mang'eny moyo kaka jopuonj yudo. Koro ji ng'iyo e kor gweng' ineno ka japuonj en aina local person. En aina ng'at mani kanyo kogero ode maro mar low kanyo to okawo go gi simiti e kor ot to ji neno otemo matek mulich mokalo. So dhial mani dhialo godo puonj ji ochako neno ka gima koro onge tiende nikech pesa ma japuonj yudo kosedhi okawo godo loan titieko wach mshahara ma japuonj. Chon jopuonj kata kane giyudo pesa matisi yudo ka thothne rentals jopuonj manogero. Lakini koro kaka sani kikompare japuonj ok wanya wacho ni joka kara otimo marach nikech for example jo mantie county government. Chon jopuonje mane secretaries kata treasurers mag liel. Tinde county government ema tindo kawo tijno ema tinde gine magine MCs mag liel gine man gin treasurers nikech ang'o ji oneno ni kanye makoro sani pesa nitie. Yeni kama pesa nitie ma ji dhiye. Chon ne ji onge ni jopuonje manigi pesa. Emo mineno ka tije mag liel arambe kidwaro MC maber e kor gweng' japuonj, kidwaro MC mar liel japuonj, kidwaro tim arambe japuonj. Tinde koro jo county government okawo ma, jo public service okawo mago nikech japuonj pesa moyudo salary ne tis compared gi salary ma jomoko yudo. En mana is a challenge masani wayudo kaka jopuonj. Tich motiyo to tich kaliech. Nikech idwa ensure ni i organize nyathi school, nyathi mo adala motamo jonyuolne. In idwa ni mondi streamline nyathini mobedi manyalo understand. To ken kata mano ken nikech kwa neno kata ranyisi wang'eni nitiere kata jopuonje mago mag ECD. Magi jopuonj manyalo wacho ni ang'eni puonj mano mar ECD noket ne sirikane mag county. Todo ka counties moko ojuango kata skunde mago mag ECD. Teno ni magi jopuonj manitiere kod tich matek ahinya. Nyathi wuok ot, nyathi ke kata somo, nyathi ke kata mako kalam. To ko wuok kacha to ipuonjogi japuonj ong'e kaka deal gi nyathini, kaka puonj nyathini e yo makare, ma nyathini wuog kanyo kong'e ndiko, ong'e wacho nyinge, ong'e wuoyo kata gi kizungu, ka en nyathi mane seche moko ong'e mana dho mama kende, ong'e dhok duto. Jopuonj kata mago manitiere piny kacha, mago mag ECD owinjo bed ni dhialo gi yo machalo nade. Ahinya nyacho gi sani ma wanyalo wacho ni piny ngima dhialo jopuonj. Adieri jopuonj ma chako gi nyathi. Matimo tich matek nikech nyathi biro kokia kata kako nyalo dhi losore, okia kata kako nyalo wuoyo. To jopuonj ma thagore gi nyithindogi, ma train gi, ma ensure ni nyithindogi are streamlined, gin jopuonj mag ECD. To jopuonj mag ECD ema osewe, gin in fact chon nindiko gi mana gi jonyuol. Nine ikawo mana jomoko e kor gweng' nindiko. At least oduogo wabedo streamline makoro wabedo gi ECD training centers ma train jopuonj gi kako nengore be ni gipuonjo nyithindogi kata girito nyithindogi. But ochako kawo jopuonj gi owene county government. County governments kata king'iyo sani sirikal ma wan go sani, iyudo ka pesa kata mar jo county government ok chopi. Kata sani kipenjo jo county government idhi yudo ka pok ochulgi kata mar dweche 2. Koro jopuonj gi struggle gi jo county government. And kata nyoro kane chairman wa wuoyo, neno ka chairman wa sama no wuoyo e Kasarani, mano wan gi celebration mar World Teachers Day. Neno ko owacho wach mar ECD teachers. Nikech en gima ber sani mondo wachak discuss kaka ECD teachers gi nyalo biro kata TSC. Mondo gibed employed gi TSC. Ogol gi county government, okel gi national government. Nikech sani wan gi wach CBC maringo 2633. Maizo ni 2 mar ECD cha is a recognized institution. Kwanza en foundation miketo ne nyathi kanyo. At the grassroots. It is recognized. So the puonj ma puonjo e ECD, it is en gima ber mondo wakaw jopuonj go golgi e primary, ogolgi e ginene e sirikal mar county, mondo ketigi gi employer kata ka Teacher Service Commission is the employer. By the way, the blessing manu ayudo kaka jopuonj ne Teacher Service Commission. Mano is the commission has been a blessing to us. Notwithstanding gik moko ma leadership, ngato timo leadership, oketo
oketo yani telo mar ng'ato, yudo ka samoro telo mar ng'ato ok en telo maber, lakini the commission nolos maber. Emomiyo yudo ka jopuonj samoro ichulo kata diere corona, kane ji nie corona ji ywak ni ok chulgi kia jomoko lalo tich, jopuonj pod ni chulo nikech Teacher Service Commission nigi budget gi magisetero ne sirikal, ma budget no biro negi e sa asaya. Ok ber ka jopuonj mag ECD thagore kacha ni ok chulgi, samoro county government frustrate gi, samoro indiko gi e yo moro ma ok owinjore, to Teacher Service Commission emo chung' ne jopuonj. Jopuonj mag ECD onego mi TSC namba, to ondiki gi TSC, ochulgi gi sirikal mar national kaka ichulo jopuonj mamoko, mondo gimbe gibede gi nyadhi moro ma ng'ato nyalo bedo godo ni tich matimoni is recognized. In World Teachers Day, yani is important mondo wange gimomiyo wa celebrate World Teachers Day. Jopuonj tiyo tich. Emomiyo osito kale gini kata odhiambo taska gini no wero jopuonj mabeyo mokalo. Onengo dend walimu. Onengo sungu walimu. Nikech ng'at magolie gima ok ing'eyo, maketi ming'e, mitim gino, ok gima yot. Japuonj samoro wan wapuonjo, wasepuonjo to nyithindo kata nyoro ne an gi nyithinda mana puonjo. Ne wa discuss kodi. Moko sani gin journalists, moko sani gin engineers, to they appreciate ni an emanagologi kama negi kia emakoro ging'eyo. So a World Teachers Day wa recognize jopuonj for the good work they are doing. Kata Kilifi na ng'eni samoro nitie sani jomoko mang'iya nitie nyaminwa moro luo ni Rispa Anjawa, watiyogo e Kupet. A very good friend, a very good teacher of mine. And no nyisa di mondo ensure ni amose Dhialo, and I really recognize you, my dear sister Rispa, for the good work you are doing in Kilifi. Yesterday we are also proud in Kilifi County ne wa produce one teacher who was also recognized, Madam Claudia Timothy, one called Bende Kupet. She's also in games. You know, sama jogo bedo recognized kamano. We are happy. We feel good. Ni at least now Josechako realize ni teaching is a good thing. And the government is now trying to collaborate with the teachers so that we can make education better. There are things Mapoda left out. Like Sani Podwa we watch CBC. It's important mondo jopuonj obed involved. Like the last group, the sessional paper mane wa uwe number 1 of 2025. Ma try to madwagolo CBC. CBC work from what was designed to something else. It is important mondo jopuonj obed in that table. Mondo design or watch ni this is what we are going through on the ground. To mai gimo nengo beni watimo. So the World Teachers Day is just opening for us a discussion on the table so that we can recognize these teachers and know the importance of teachers in education sector. Mondo wa collaborate together with the government to ensure that our teaching profession is interesting and also having an impact. Iwacho kanyo makare ahinya mwalimu Opollo Kopolo. Twang'eyo ni odiochieng' manyoro e kinde ma jopuonje ne ochokore mano Kasarani bore Nairobi ka e Dhialo, odiochieng' jopuonj. Wach maduong' mabende no nyiedhore e lela. Moko kuom ywak kata chiedh nade ma jopuonj kale mabende ibe ywak ahinya osara. Gino momiyo iwacho ni kaluwore kod chudo matin ma sani koro ichulo godo jopuonj, ji ok ne ka puonje en tich mantiere kod nyadhi kakacho. Adwa ni wachake achiedh nade mano mar osara. E wacho Sara kanyo winjo ben ni time ang'o mar mondo mi japuonj bende owinja ne mit kaka jopuonj machon. Nikech chon ni yudo ka ng'ato kata en jopuonj kidhi e dalane tineno ka kata lokruok nitiere. Nyithinde nomi nyaka luore kor gwenge ni macha nyathi mwalimu kama to sani onge kaluwore kod chudo matin mar osara ma bende yuago. Mane achiel kuom gigo mano nyiedhore e lelo odiochieng' manyoro. E osara kanyo migawo mar somo ka achiel kod duol mandiko jopuonje tich TSC owinjo ben ni timo ang'o mondo jopuonj owinje maber. Number chiel, nitiere basic salary michulo jopuonj. At least basic salary mar japuonj ki compare gi other jobs, other positions mag jomoko. At least ka ng'ato ichulo, iyudo ka une same job group gi ng'ato, to ng'ato ichulo basic salary ne en 250. To japuonj mane same job group, basic salary ne en siling 35. King'iyo range mar ng'at gi japuonj tido ka en very very huge. So in simple, there should be harmonization of those basic salary. Miwacho ni ka ng'ato ni a public service to basic salary ne en this amount, then japuonj of the same job group
should be having the basic salary. Kata ko kuchopo kanyo to is a bit closer. Number two, one gigi morilongo ni kata transport allowance, commute allowance ma Jopuonj. Commute allowance nobedo set in 2015. Maybe Jopuonj sani. Like commute allowance na inalo fauchiel. Nobedo set in 2015, 2016. 10 years later, Kingio Mafuta, fuel was there at 2016. Give fuel price now, it is almost 2 times the amount. Maizoni, esamawa discuss koro salary ma Jopuonj. Onengo wa align kaluoregi the needs which is currently there. Ka basic salary, ka commute allowance then 6,000 those days. Commute allowance should be 2 times or 3 times the amount we are getting. Maizoni Jopuonj, mayudo commute allowance 6,000 by 2016. Sanyo nengobeni yudo commute allowance around 18,000. Mondeko streamline the current economy ma the country. Kingio house allowance mar Jopuonj. House allowance chon ost ninyalo yudo ot ma beche yot. Sani ot udi bech yo medore kendo 2 times the amount. Ngato ni Nairobi chon nonyalo yudo ot ma siling 5,000. Sani od 5,000 Nairobi en ot machal nade. Kata 1 bedroom kata na one gine single room. Binya yudo Nairobi ka ga 5,000 kama Japuonj dwa dake. Oken marang'eny ne kare. Kama Japuonj at least Japuonj ko dake to nyithindo kaneno Japuonj to gi feel ni they need to study. To koro ka in Japuonj idwa dake ot moro me ojwenge. Nyithindo bende in ge kor gweng kanyo. Gineno ot midake. Tidwa nyiso nyithindo go no somo mondo future gi obed maber. Timbe ni somo to ging'iyo future ni to gineno ka future ni en makuodo wich. So in real sense onengore wa discuss emomiyo union wano propose an increment of salary from 30 to 70%. 30 to 70, no kuongonwa uwe 110%. Lakini negi reduced to 30 to 70% kaluwore gi discussion. Surprisingly, no miwa 5 to 29.5%. Kiwacho gino ni 9 to 25 to 29, 5 to 29%. Inyalo woni adongo medu pesa. To medi pesa di siling 800. Mane pesa miyudo kaso chako bedo taxed. So yudo ka a media to gi social media gi across the country to gi kata leadership mar country lando kaka gimiyo Jopuonj pesa. Omed Jopuonj osara. Wasemedo Jopuonj osara. But ang'o mimedo gi e payslip? Ben gimoro ma kata ng'ato kodhi e bank to nyalo realize ni omeda pesa. In fact, some of them immediately the next tax group kasi ubedo tax mang'eny moloyo kaka ne ichaki yudo ka pesa ni odok piny. So in real sense we need to look on how we are paying teachers a remuneration that is equivalent to the economy which we have currently. Lakini ukawa siku wabedo ni wamedo Jopuonj pesa, ni wamedo ki pesa after 4 years wamedo Jopuonj pesa CBA, after 4 years wamedo Jopuonj pesa CBA. So what is in that CBA? 5% of 20,000. Teacher can spread into 4 years. So you realize it is shouted on the media. Kanyo ka waduogo to walose okumba mar thieth mana okumba mar thieth mabende Jopuonj osebedo ka ywag nikech wang'eyo ni nyaka sani koro kochopo mano apani en dwe mar 11 ubo bedo ka uweyo tiyo kod okumba ma utiyo godo sani one winjo be nutiyo kata utiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. Paro maru en mane kaka Jopuonj mar mondo mi ung'e ni okumba mar thieth mano mar Jopuonj en gino mbaka nikech ang'eyo ni e kinde mokalo chien ne wacho ni Jopuonj ne ntiere ga kod okumba mar thieth mar apani chono kodwa ne ang'o mo kodwa to sirikal otimang'o mar mondo mi Jopuonj obed kod okumba mar thieth bende makare nyaka Ramogi jong'o ka wiyo madindo gi sani ka waduogo abo bedo ka wadhi mbele ote magi be nabo bedo ka somo kik idhi mabor. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things.
Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Parima kane simu, agochone ga mana dichiel kama to mako simu. To koro kan gi wach mar apoya en ok odwa mako simbe. Yawa pari. Koro anabro nyola omane. Rajiv do bedo kae mondo en okonya. Kalani ok ber ahinya. Dewe jatelo lawni ok ber. Mabiro ndisi maber ahinya. Temruok ane. Ngomo miyo pari ok mak simu. Ere kaka biro wachone? Ni ano kabidhi kode nyasi mar sangit. Biro bedo gima rach ka en oseikore. Weche mang'eny ahinya biro timore. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok pogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kotwak maro chenro mar mbako romo Dhialo Jopuonj. Asoma ne moko kuom ote ano kai ka Bahati Africana wacho no yo makare ka intiere Masara Golden City Migori County wacho ni Happy Teachers Day mwalimu Opollo en adier ni jopuonj e joma loko kendo luoko fuo duto e piny mangima nikech gigolo fuo to gikelo rieko. Jopuonj tiyo tich mateka mokalo monego piny mangima dhialgi kaka jomose kelo ng'eyo malach e sectors mopogore e piny mangima. An japuonj joma aluoro sana nikech de ok gin to de koro an kanye. Ahero jopuonj duto matiyo matek mad Ruoth Nyasaye chung'na kodgi duto. Erokamano ahinya kuom ote makamago. Ote mamoko kasomo ote mano mar Lena Kefas wacho ni jopuonj malich ahinya poch gi paka. Paul Ogonga bende wacho na winjo maler kan Mombasa na Mchumbi. Jopuonje to nyaka miluor jugin ema gimiyo wanyalo wuoye mbui kendo wacho dho jowagunda.
Engineer Zaro Kayambo wacho ni mokwongo, let me congratulate my 3 brothers kod one of my shemeji magin jopuonj. Ong'isa kae ni brother Eric Kanyambok, principal Kisumu County retired teacher Juma Richard Kanyambok, the late Philip Owalo Nyambok. Ong'isa kae ni tij puonja nochako dwanyore mana diere mane government o succeed to divide their unions. Kata sama wawuoyeni Kupet oketo JSS teachers kod Fitina mondo giwuogie NAT. Nyaka the giant NAT pogre tinde jopuonj approach retirement age kapok omi TAC number. Moko bende ondiki kod board to iweyo gi kech. Magi resort to chiko nyithindo tong moboki kod oduma. Aya. Rith nyathi chembe nochona kwayo hawi maber ne my mother-in-law Mrs. Obondo kuom tich mateka. Sirikal osejuango jopuonje ma ok ber. Puonj chon ne nigi nying lakini sani to okawe kayor yuto. Passion onge kuom thoth jopuonje lakini lawama kuom jotenda jopuonje nikech ok gitetea ne jopuonje e yo maber. Aluotwa kan umoja enako. Mago mana moko kuom ote manyako Ramogi Ajwang' chwalo no moko kuom gibende seyo riwruoge mag jopuonja kaluwore kod pogruok ma giwacho no sebedo ogisebedo ka gitetea ne jopuonje yo makare. Kata kamano kapok wabire mane walose wacho kumba mar thieth mag jopuonj. Opollo. Maybe kapok wadhi kumba mar thieth. Nitiere ote moro ma nyaka respond. Engineer Lazaro is a great guy. Osebedo ka follow these issues. But nitie kama nyaka wa correct. Number 1, sirikal ne okupogo unions mag jopuonj. Interest mar jopuonj ema nomiyo gi form their unions differently. Ingeni initially ne wan gi NAT. To NAT ne bedo represented most of the time ni do ka jopuonj jo primary ema ne represent NAT. Koro yudo ka cases mag secondary jopuonj secondary niga gi disciplinary process. To disciplinary process mar secondary school ne ok chal gi disciplinary process mar primary. And then through intimidation yudo ka samoro japuonj en primary tene mo represent NAT, idwa dhi principal ma is a degree holder to represent jopuonj secondary, kidhi wuo kode automatically yudo ka fear osebedo be. So the challenges mane jopuonj secondary kale ema nomiyo jopuonj secondary oneno ni no, let us form a union that can now spearhead our interest. Emane Kupet obedo form. Onge gimoro ma ji osiko keto ka propaganda ni Kupet nobedo form nikech sirikal ne dwa pogo jopuonj. Man is just a propaganda to raise people's emotion. But jopuonj ma why in the present in the profession by that time bro nyisi the challenges mane gi go through mane gi kale manomiyo gi form the union. Apani by that time kata Engineer Lazaro ne poko nyuol. So he should be educated that we are not here because they were divide each other. But at the same time, there are a lot of issues mag unions or a fight ne jopuonj. A lot. Kikao chakre 2011 kakori isomo history mar jopuonj. By the grace of God sai jopuonj sani riembo geche. So what JSS ochopo kanye? Kalu jopuonje mag JSS junior school. JSS junior school teachers gin postgraduate gin graduate teachers. They are post-primary teachers. And in their calling letter, on Dikni, they are secondary school teacher too. So, by virtue of being a post-primary teacher, makes them Kupet members. And Karasani, from the beginning, JSS teachers don't a profession, Gine Kupet, Gichulo Pesai Kupet Union. So they are members mag Kupet. Notwithstanding where the school is. Samoro inyal ket kata school e kanisa. Lakini jopuonj mapuonje school no gin post-primary teachers. So they are members of Kupet by default. And that's why they are our members now. Koro kata sani ka wawuoye. Masani koro gidwaro autonomy. Autonomy mag wawuoye en niya. Kidhi e primary school kama JSS nitie. Tiyudo ka JS teachers gine ma onego bedni gi control games mar nyithindo. Kaka secondary school control games mar nyithindo, primary school teachers control games mar primary. So JS teachers should also be running their own games independently. The resources mabiro in JS schools should run independently. Telo negi kalure ni gintiere e skunde mag primary to angene skunde mag primary nitiere head teacher kata. So ok gine skunde mag primary gin hosted a building within the primary. It is a school itself.
there are buildings within the compound of a primary school. So they should be having their own leadership. The leadership where the principal of JSS should onengobedi, gi deputy, gi senior teachers, kasto gi Jopuonj. Mondo gi run their things independently. Koro mane gi makoro gi fight mondo bedi. Mane gi ma JSS nikech gi se undergo through a lot of pressure. Samoro winjruok otamore kindgi gi jopuonj mag primary, jotend primary, winjruok otamore nikech gidwa ni mondo gi run exam ma ok ni exam moro bedo printed kumoro ma ok ipuonjo. Ing'ene secondary wa print our own exam. Kise puonjo to winjoru kaka jopuonj to print exam to umiyo nyithindo exam based on what you have taught. To sani gik moko exam moko kelo mong'iewo biro negi gikia kata kuma exam oae tipona ni okel ni mi nyithindo king'iyo penj no kidwa mi nyithindo tiyudo ka ok en kata within the syllabus. So these are the things my JS teachers are fighting for. The autonomy we are talking of, and let this be an independent institution just like it was written in the CBC 2633. Sami force ni mondo bedi 229 mainzo ni chalo kagima wakao primary school wakao form 1 waduoge primary to wacho ni koro primary and class achiel nyaka class ochiko, which is not making sense. That was not the foundation of CBC. CBC then class grade 1 to grade 6 kaso gi transition to another level where that level gig mipuonjogi are now more advanced and then more practical as compared to the primary syllabus. Mondo that 3 should be left 3, secondary 3, senior school 3, primary junior school 3, and that 3 with its own structure. Mondo they run their things so that we make education better. Otherwise, Sani, we have lost 2 generations of students. We have lost it completely. People are pretending ni we have moved. What's a goal for grade 1 to 9 to 7. Say grade 8 punyo maber. What the grade 9 one go maber. And people are celebrating. But go and ask those children. There is nothing going on in grade 7, 8, and 9 because it is just war. Why would we kill the generations that way? Aleno ka Lewis woda wasiboda ngisa ka ni Jesu dura penjo ni ya bejo punjo ruako curriculum masani ni. Yes. We accept CBC sani ochako loke CBE wa accepte lakini we are pushing kaka kupet. Let it be implemented as it is designed mondo be successful. Gimomiyo no 844 fail nikech 844 no ko bedo implemented kaka no wache. To interest magji sani nitiere interest magji jomoko ng'iyo capitation, jomoko ng'iyo membership, no ne ji oyachako wach ni wan kupet wadwaro ni mondo JSS obi e secondary nikech wadwaro membership. Membership are ours kata sani gin kanyo. Membership are already marwa kupet kata gin mane primary kanyo. So we are not looking for membership, we are not looking for capitation, we are looking for implementing an education policy that is going to help our children so that we don't lose that generation. So let people not be confused. We are trying to look for maybe money. Money, we will die. We will die. One day we will die. But that system, there are children who shall have been taught through that system. They will help us. Kawune Dhialo Jopuonj wangeni magigin mana moko kuom achiednade kata challenges manitiere sector mar somo. Medical. Oboyo kumba mar thieth nikech thuolo marwa bende tin. Wadong mana gi dakika matin kende to tiko twak mar okinyi makawuono. Wacho kumba mar thieth makata obedo ni Dhialo Jopuonj wangeni maslahi mar japuonj owuon owinjo bed ni ng'iyo. To ken gino makare ni japuonj katuo to ok nyal thiedhe yo makare. Nyathine katuo to koro entiere kod dang'ne mar paro ango chom kanye gi nyathi kaluore no onge kod okumba mar thieth makare monyalo tegemea. Initially ne TSC ne chulo sirikal ne chulo jopuonj pesa miluongo ni medical allowance mane biro e payslip wa. Kaso ne gineno nikech cases no wuok mang'eny, tuoche bomedore mang'eny, koro yudo ka samoro ne ng'ato dhi kawo loan gi pesa no to ka gisamo tuo to koro pesa onge. Mane momiyo sirikal ne omiyo wa medical allowance, medical cover, insurance cover. Now the insurance cover man wasebedo godo no chakore gi AON to loke mos ochako biro Minet kaso sani koro en moro ni MKL. So jopuonj even are confused ni which insurance are we using. Gekia kipenjo japuonj utiyo gi mane tibiro winjo ni Aon.
ibiro winjo ni Minet, ibiro winjo ni MKL, nikech there's a lot of confusion in that. And an kaka ng'at mosebedo involved wach mar issue mar medical mar jopuonj, thieth mar jopuonj. I know the process I've gone through. I know the suffering I have gone through helping a teacher mondo yud kata na admission in an hospital. Insurance ni osesando jopuonj to an extent ma japuonj otho e hospital, to insurance pod ndiko ni hospital ni treat that teacher as an outpatient. To japuonj osetho. Japuonj obiro e hospital mondo thiedhe. Hospital request mondo japuonj obed admitted. To insurance ndiko ni treat as an outpatient. Nikech ok gidwa ni giti gi pesa. En gino ma rach ahinya. Ma wa struggle ka wago sime mondo japuonj othiedhi. Ma japuonj ni tho e mbele wa kwaneno. Of course hospital notemo, ok wanya blame hospital nikech ok no tho nikech wach insurance. Hospital ne temo to sane manoromo. But some osetho. Put the insurance right back, ni treat as an outpatient. So insurance ni osesandowa. Some of us ok wasebedo kwa nindo. Nikech nyaka nwadonje tich mar jopuonj, we have been up and down calling, requesting, begging mondo jopuonj othiedhi. And we have always advocated, chonwa advocate for comprehensive NHIF. Ema nwadwaro mondo omiwa nikech at least kan wa follow with the hospitals ne ber. Koro NHIF no goal. Sani koro SHA obiro. SHA nyocha ka wadhi State House to ker nowacho ni koro otero jopuonj SHA. Ok wadagi. Lakini what we need is a better cover madhi miyo jopuonj ok thagre. Ok wago sime ka wayuak ne ng'ato mondo thiedhnwa jopuonj. So ka SHA can prove to us ni number one, their internet is not going to fail kaka internet gi fail sanie. Kidhi hospital tinyisi ni system ok ti. If they will prove to us that, if SHA will be comprehensive, which is offering services the same as Minet, kaka Minet nyocha offer, the difference any koro Minet chuno ni nyaki go sime, nyaki bembelesa ng'ato, nyaki request eka mondo Minet oti. Ka SHA nyalo prove ni ok wabi go sime, ok wabi kwayo, japuonj biro wuok to dhi hospital gi dependence ne, to jo hospital thiedho japuonj without stress, then we will be good to go. But if it is going to be the same problem ma we are having, that is why we still call for a discussion. Mondo wangeni which kind of insurance are we going to be given ma dhi konyo jopuonj. Kik wadhi adhiya ni koro wadhi ni wan mae maber. Kaso kwa chopo to kendo wachak wahinyore. Emo miwinjo ka jopuonj moro kowacho ni kopo ni wadhi e chandruok, wawuok e pan miwang'e chapat, to wadonje mach, to afadhali owewa e pan. Lakini nyaka wabed gi discussion, and kata nyoro ne chairman wawuoye, kata secretary general wano wuoye, ni nyaka wabed gi discussion mwang'e ni the insurance mwadhiye, what are terms and conditions for that insurance? Is it good for the teachers? So that kik wadhiya kik inywa wasethagore. Wasethagore. Nitie seche moko mana nindo nyaka hospital. E Kilifi nyaka nadonje tich, Kilifi anindo osiptende Kilifi mang'eny. Kech athagora gi japuonj, higo sime mondo japuonj othiedhi. We have gone through a lot. And Mage challenges more face. Now, as we celebrate World Teachers Day, these are the challenges we must speak about. And they must be streamlined. And the collaboration we are talking of, any serikal must now listen to how we want this thing to be done. Mondo wati made the right way, mondo jopuonjo bed peaceful. Ingi sani wadongi daka dekende, tuatiko tuwa kumaroki nyimaka unasoma ne ote, manomar Vitalis Ochieng Wood Game Karadio. Ngisa kae, na amora kachako kodi, wika machielo. Acho ni nyasaye bera, oya unua penya. Nono, waduoko nero kamano. Koro, kaluore gitua ka mokela, enadir ni jopuonja, owinjore omigi puoch makende kendo wadhialogi kabisa kaka an adhialo japuonjna mar kwano mane mia dela kaduoko tama. Wacho ga ni Mr. Omoyo e school mar Karariu Primary to gi Mr. Duncan Otieno kata nyingane emane olokona sama andiko Peter tayudo kondiko nani Vitalis. Koro mago jopuonja madhialo sani okethore aketha kalore gi kaka somo but onego dhial gi mang'enya kama gikaloe bor. Mago mana moko kuom ote manyakwara mugia juang chwalo bende wacho ni jopuonja to jok mabeyo kabisa. Mano Lewis Woda Awasiboda. Wachni mogika mwalimu Opollo kachiel koda jopuonj magi ma omiyo in bende sani ni japuonja minyalo dhialo kwa tieko.
Agoero kamano Dhialo ni jopuonj ma nopuonja moso giluwo gi follow aga seriously and they keep on encouraging me. Mr. Soro, we used to call him Wajende. Professor Wanyende was my maths chemistry teacher. On Mr. Mwenye makoro sane aluo bange kaka puonjo math physics ilo ni Mr. Ogaya Elijah. Mago jopuonj mane miyo wa hopes. Our principal ni Mr. Morris Ndolo. Sani en Tomboya University. Embe na unionist mar UASU. Jogo kawa follow their footstep together with many teachers. The late Manuponjo wa English. They are very great teachers at Orero Boys. And I really appreciate Orero Boys teachers. I also appreciate the school Mapuonje, Kakuyuni Boys. In Malindi, we are shaping students, we are shaping the nation. And teachers in Kilifi for the great work they are doing. Katobedo ni result ma Kilifi poko bedo kama bera hinya. Lakini kama entie ber molo kama nentie chon. So wamed tiyo matek. But adwa kwa jopiny. Mana mapiyo kwa tiyo. Adwa kwa jopiny. Ni seche mwati muyiero. Mag josiasa mwatero a National Assembly. It is important mondo wangi jogo madhiloso policies and they understand those policies. Kikwa riemba jini watere National Assembly. Because National Assembly, their work is legislation. We need people ma understand. Ka in education, joma understand education ma is required. So that when they legislate laws ma are very much important to us. Wawe tera jini koro ngaten popular ground. Ngani kata na paperwork. Kimpejo kana ni classmates negin nga. Okonya nyisi kata classmates manosomo. And then itero jogi parliament. Koro was struggle gi policies moningo be pass through the parliament mondo konywa, and they cannot be passed because people are just doing TikTok in parliament. It is important mondo wa request the society that now kama wadhiti meyero, let us check on the background of someone. Education background matters a lot, please. Erokamana inya mwalimu Opollo jalup jagoro makupet badima Kilifi kum kautulu mari chope studio marwa Nairobi ka mar mondo mi wabeda kod twak makamae kendo wapi Teachers Day mbeda dhiali kaka achiel kuom jopuonje matiyo matek ahinya kaunti ma Kilifi maneno ni jo nyithindo e kaunti ma Kilifi yudo puonj makare. Nyakwara Ramogi Ajwang in benda goni erokamana inya kuom bedo kod nyaka gisani machope giko mar twak e chenro mar mbako romo puoch ka achiel kod paka ne jopuonje duto mayudore counties mopogore kochakore jopuonj mag ECD, mago mag primary, wantiere kod jopuonj mag junior secondary school ka achiel kod jopuonje mag secondary nyaka mago manitiere mbalariany utimo tich makare ahinya, tich matek kendo meduru timo tich mano mar puonjo nyithindo e kuonde tiegruok mopogore e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.